Ramogi TV. Wasura ni nyimenya kwa Ramogi kawuok nonro mar TIFA oyiro ni jatend piny Kenya William Ruto omedo kwet kaluwore kod weche manyiso ne owacho ewi chenro mag tongo yien bunge mapachoka. Penjo maduong' en gimomiyo piny owacho chalo ka gima koro loko pache ewi chung' mare ni mar kinde mokalo jatend pinyno nosebedo ka kwedo tim mar ng'olo yien oyai kendo jiwo jopiny mondo med pidho yien e pachoka. Jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa matut ewi lokruok ma osebedo kawuok kuom jatend piny Kenya. Ka ochung' ewi nyamburko mag timo kampen, jatend piny William Ruto ne ochiwo singo ne oganda mar lombogi mondo gilut ombulu. Kata kamano, manyalo romo dweche 10, jatend piny chal ka gima oloko ng'eye kendo ok miel thum mane miyo oganda bedo kod miyung'o mar chiko itgi kendo luto ne ombulu mar donjo e apisi kendo bedo kaka jatend piny. E chenro mar rito alwora kod neno ni pith mag yien ne omimbi e piny owacho mar Jubilee, e kama Ruto mane wiye otelo weche mag rito alwora. Gino mane odhigo nyime kata mana tok osebedo jatend piny ka nyasi mar Masuja e higa mokalo. Ruto ne omako chung' kanyiso ni en jago ma omako motegno weche mag rito alwora. Na tuweke mpango ya kupanda miti bilioni 15. Hapa Nakuru tunatarajia nyinyi mtapanda miti milioni 650. Tumeshakubaliana 650 million governor. Mjipange hapo. Ndio tuweze kupata miti ambayo tutatumia kwa matumizi yetu na tuwe na miti ambayo itatusaidia kulinda mazingira. Kata kamano jatend piny chalo ka gima oloko chung' mare kendo bang' ka nyocha ochiwo thuolo ni chenro mag ng'olo yiende kendo loso mwandu ma kata odoko ni motelo ne owuok oko mar jiwo jopiny mondo pidh yien gi lek mar chopo kwan mag yien machopo milioni 15. Sasa miti inaoza huko kwa msitu, watu wanahangaika pande hii hawana mbao. Unaona ile ujinga iko hii Kenya. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa nikeche benobwa kabisa mawacho ni to ma jatelo mosenyiswa mondo ni by kia higni adwa bedo gi 15 billion trees Kenya kae. Okapar ni en paro maber. Janon siasa Kevin Osido owacho ni lokruok e chung' mar jatend piny ok nyis kido makare ne jopiny. To an obwoga samoro nikech ochalo na jatelo ma ok noikore bedo jatend piny. Nikech en ng'at machalo gik matimo ng'ama timo trial and error. Otemma owe to siko ko wachonwa ni I have a plan, an gi chenro ma giluongo ni the plan. Shida maparo en ni the plan ni ok ti. Motelo ni yiero mokalo, Ruto bende ne ochiwo singo ni bech mauta kod modhi ne dhi lwar bang' ka wapisi kata kamano bang' chamo muma ma chalo ma olokore kendo ka koro japiny ywago dhoge tieke wi pek mar bech mauta mosemedi nyadidek e sirikal mar Kenya Kwanza. Where is the 39 billion shillings Petroleum Development Levy Fund meant for the fuel subsidy program as this crisis deepens? Osedo kolonwa gima nyalo bedo ni midhiere singo mane sirikal thoro chiwo ne oganda. To gitemo ng'iyo gigo ma sirikal manokalo mane timo mar mondo ginuogi to chando gi nikech bende ji ong'eyo gik mane ne sirikal mar Jubilee timo. Nikech gik ma gitimo gite kata mana mag launch number mano launch week mokalo. Donge ne wan gi huduma namba ma en owuon wacho ni namba no en gima ok konyo jopiny, ni en scheme ma sirikal mokalo dhi tiyo godo e kwalo pesa kuom jopiny. Ang'o no mose change. Omiyo aparo ni gima samoro chandowa kaka jo Kenya en ni accountability. Waonge gi structures motegno manyalo keto sirikal tesre. Jatend piny William Ruto ne okoni ojende ni omenda mar jolo jok ma yuto gi ne piny ibiro chiw ni oganda mar jolo gi kendo onge weche mag chudo. Kata kamano Ruto ne oloko ni pesano mar sirikal kendo ng'at moremo dwoko pesano nyaka kaw ting' mag buono chudo. Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudishe pesa. Omidware ni mondo wajipanga wa organize mondo ka jatend piny owacho kama to wanyalo nuoyo ne mondo ng'e ni jo Kenya ng'eyo mondo chak paro ni to ere kaka nyalo strengthen gimoluongo ni the plan. Kopogore kod fuong'o pek mangima, Kenya Kwanza ne osingo ni nengo mag mogo ibiro dwok piny. Kama tunataka kusort out shida ya gharama ya maisha kupanda,
haina miujiza, ni lazima tufanye na utaratibu. Jalony Kevin Osido bende nyiso ni to ere adiera ma sirikal ni godo kata mane chenro mag olo gope. But kochopo kuma koro the majority okoyie gi gimiwacho, aparo ni ber ka jatendwa mar piny William Ruto winjo jopiny kendo o expand communication infrastructure mare, nikech jogo bende duoke piny, gigoye piny kabisa. Ok apar ni gikonye e uso agenda mare malong'o mar mondo jopiny oyie kode for sustainability, nikech kawuono ne president to kiny to kobi bet president. Kaluwore kod lokruoge mosebedo e kind singo mane ochiwo ne jopiny, penjo pod medo nyuolore ni koso bin jatend piny wiye wil ni jopiny wiye osewil kod singo mane ochiwo. E koso bin jatend piny oyudo ka orindi mane okwayo bet kaliet miyo wich wil kod gigo mane osingo ne oganda. Wanwa penja. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.